Dong' ji biro dwaro ni ODM chungo jogegi to un be udhi chungo jou koso koro dhi bedo nang'o? Nikech koro chalo ka gima upiem e kindu un uwegi. Trevor, wabiro cross that bridge kwachopo kanyo. But adwa nyisi gi teko kendo gi chir ni wan waonge buok. Wabiro go mbaka. Onge kama ondikie e katiba mar Kenya ka ni a section mar Kenya ma kama katiba opogo ne chama ma kama ma gin ema gin gi ratiro mar timo yiero kod telo. Kenya en a multi-party democracy. Ja Kenya moro amora amora ni ratiro mar chiko ite mar participate e development mar gero chama moro amora mobedo registered e piny Kenya ka. In that spirit, Trevor, wabiro medo go mbaka kwaonge kod luoro kod joluo gi jogo modak e luo ka mondo gimi gidonj e chama. To ma wadhi timo mok wakohas, ng'ama wadhi ng'iewo onge, ok wabi ng'ine ngum, ok wabi bole wach. Wabiro wuoyo gi kisera mamalo ka ok wago korwa mondo mi oganda ma joluo gi jodak mana alwora mar Nam Lolwe ka odonj e chamawa mar UDA. Kochopo 2027, wabiro bedo yudo direction mowuok e leadership marwa ni to yiero wadhi approach gi yo mane. Nitiere ji mang'eny mawacho ni ground odagi jatelo William Samoei Ruto. Biyie kodgi koso idagi? Erokamano Trevor. Kenya ka onge ng'ama obedo gagged mondo kik chiw pache. Ni neno migosi Ruto kawuono ka nodonjo Nairobi koa Mathare. Ineno